enforcement. Uwe force gi to what level? Ka aneno ka gap nitiere, losura ne gigi. Koro e kaka watiyo gi jogi. Wan gi database mag jomong'ol mosomo. Waran that database, wan kata gi lony manyasani, wan gi app moro magitiyogo, Rizikisos app, to register in that database. Wan gi website membe ginyalo tiyogo to register. E kinde ka kinde bende wawuok oko wadhi e field, watiyo gi officers mag social department, National Council of Public Department, wa mobilize jomong'ol gi, waketo gi e database, wa profile gi. Kasto nitie kembe moseng'eyo ni Rizikisos nitie. To nitie kembe bende manigi gimiluongo ni diversity day policy. Diversity, equity and inclusion policy. Kembe gi biro ir Rizikisos ni miwa jok ma osomo gik makama to gitimo negi interviews. Mane tich mwatiyo kaka riwruok mar Rizikisos. Iwacho kanyo ni e kinde mathoth kapok adhi kata ir Morini, iwacho kanyo kinde mathoth ung'iyo gino ma ng'ama nitiere kod ng'ol nitiere godo, wach ni kit sombe, papers ma nitiere godo. To yudo ni nitiere moko ma seche moko nokobedo johawi mar dhi e skul, seche moko onge kata kod papers mora mora. Gin to konyo gi e yo machalo nade mar mondo mi kik gibed jogo ma anyuola kawogi kaka jokwecho kata jogo ma seche moko gin burden ne jogo ma gidak godo. Bende nitiere kaka gin bende ukwedogi, ukonyogi e yo makare. Be jogo e mang'eny ma onge otesego e mang'eny. To bende e Kenya ka sekta mondiko ji mang'eny en informal sector. Formal sector ni okawo maji mathin. Informal sector e gund tich.